Jotelo kweth mabalo kod piny owacho chako limbe margi mandalo adek e Imbo ma Kenya kama giwuok tung' mosuo kod spika mar od bura Moses Wetangula kaachiel gi ogayo ma jotend migepe Musalia Mudavadi kuom tiyo gi ombulu mag gwengego mag Imbo e chopo ajenda mag giwegi. Kane gilose kaunti ma Kakamega kod Vihiga, jotelogo nyiero paro moro amora ni gidhi pogore mondo ne yiero maduong' mabiro. Kaka jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler. E safar mar sero ombulu mopugno mag gwenge mag Imbo mar Kenya, kweth mobalo kod sirkal ochako limbe margi mar ndalo adek e counties mag Vihiga kod Kakamega. Ogaye mar DCP Rigathi Gachagua opodho e lowo kod spika mar od bura Moses Wetangula kaachiel gi ogaye ma jotend migepe Musalia Mudavadi ewi mano ma owacho ni en tiyo kod ombulu mag Imbo mar Kenya e chopo dwachgi mag siasa. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama ile Kasongo aliahidi mwaka 5 hajafanya, mtatanganya mumurudishe? Ati sasa Weta atakuja hapa aseme atamrudisha Kasongo. Wewe Musalia ulipata yako, watu ya Vihiga walipata nini? Wewe Wetangula ulipata yako, watu ya Western walipata nini? Kalore kode Wetangula kod Mudavadi ne ojwang'o singo ma William Ruto ne omiyo jodak ma Imbo mar Kenya tok yudo lemo e serikal. Mambo ya Waluya ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambaye ilikwama. Imekamilisha ama bado? Ni muongo si muongo? Namba 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole na William Ruto na Soprano. Mimi nikakuwa hapo kama shahidi ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Gachagua bende owuok tumosuo kod jatend piny William Ruto ewi mano ma owacho ni en wuondo oganda jo Abaluya ni odhi weyo negi telo e yiero mar 2032. Nyinyi mnaweza amini hiyo uongo? Sasa wewe Kasongo unatuma Faruku danganya Waluya ati utawapatia urais 2032. Wewe hutakuweko. Wewe tunafukuza 27 utakuwa Sogoi. Sasa utasaidia Wetangula ukiwa wapi? Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana. Kama Ruto mwenyewe aliweza kuwa president, kumuondoa sitakuwa ni dakika moja tu. Na sisi tunaamini, wameshinda wakituuliza agenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Serikal mar Kenya Kwanza bende oyudore matek kuom loso budget maduong' mar $4.8 okang' madhi chuno serikal mondo kaw hola mar $1.1 mar siro budget makmano usigo ma idhi ting'o kod oganda jo Kenya. Kopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajasaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Kwa hivyo sisi tunasema badala ya 1.1 trillion tukianza tutaweka 500 billion peke yake, na hizo pesa tutachukua hizi ambazo wameweka kwa SHA, affordable housing ambayo haieleweki. Simu yenu mnayotumia Safaricom, sasa Kasongo anaenda kuongeza ushuru. Kijana wako akikutumia pesa hapa Luanda, kama anakutumia 10,000, wanaenda kukata 16%. Meaning pesa zako zile za M-Pesa hazitakufikia. Ametoa pesa mfukoni hajatoa jamani? Aende asiende huyu jamaa? Jotelogo osingo ni gidhiri orenya kagiko e chenro matero William Ruto dala e yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakoromogi lipot mo pong kod lit nyasi maralam ne ringre nyithinda 10 kod 5 kuom 10 kod